Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua miyo jotend loch nanga ndala 14 mar luwo kendo mako jogo maloso kendo uso kuong kod yedhe mamero ji pacho ka. Kano wuoyo seche mabende oyuore nyasi mar rwako dala jagoro mongirore migawo mar alwora kod pithien e Fantas Kimotho mano timore kar chung od bura ma Kajiado North. Jatelo nogolo chik ne county commissioners kaachiel kod ruodhi mondo osok jogo manyuo kong kendo uso yedhe. Gachagua bendo seyo kweth mar Azimio kuom ng'anyo magichano bago pacho kendi tich ariyo kogolo siem ni piny owacho ok bi yie ni riwruogno ketho mwandu jopiny. Drugs and chiefs will not exist in the same location. One has to give way. Either we have drugs or we have the chief. Tumekubaliana? Hawa watu yote wanauza madawa, chief anajua. Hawa watu yote wanauza madawa, OCS anajua. Hawa watu yote wanauza pombe haramu, chief na OCS wanajua. So, Bwana County Commissioner, you convene your security committee on Monday and you map out an operation order for this county of Kajiado. And you call your chiefs and assistant chiefs and tell them they give you and your committee the list of all the people who are selling drugs in this county. They give you the list of all the people wanauza ile pombe inaharibu watoto wetu. Once